Tend mbalariany ma Technical University of Kenya ogoyo bade piny ni mbalariany no koro nimo kendo onge nyalo mar dhi nyime gi tayo chenro magi kaluwore kod gope mathoth. To kaka Simpros Okinda leronwa, TUK pod chulo jotich osara kaka dwarore chakre higa mar 2013. Tend mbalariany ma Technical University of Kenya masani to kod machon noyudore kama tek temo lero gimomiyo mbalariany no koro nime gope matara kod ng'anyo mag jotich makinde ka kinde kalure kod deko mar osara kuom higni buora sani. Kane gichopo e nyim komiti mar od bura mochung' ne telo makare kod somo e pacho ka, jood bura nobwok mar winjo ni jotich mag mbalariany no pok ochulo sachgi te chakre higa mar 2013 kane osidhe kaka mbalariany. The man that has been coming was not enough to pay gross salaries. And the Honorable Chair from 2013. Jotelo mag mbalariany no nolero ni gima duong' mosekelo midhiero ni en bedo gi kwan mathoth mag jopuonje kipimo kod kwan mar jopuonjre kind weche mamoko. When the institution was converted to Kenya Polytechnic University College, it inherited 7,000 students, 700 employees. Immediately, these 700 employees were elevated to university level and put on university grades. This escalated the cost of running the university immediately by a huge margin. Unfortunately, this was not funded by the ministry as expected. From January 2009 to October 2013, you already have 8 cohorts of students who are funded as if you have admitted only 5 cohorts of students. The more students you have, the more resources. Because the resources are following students. Right, Professor? So we are struggling to imagine what's the problem. Mbalariany ma TUK oyango ni gin kod gope maheo bilion 12 kamoting'o gope mag chudo ming'ado ga jotich komedre kod bilion 5 mar chudo mag aeri. Your salary is 272 million. Gross. You said you are net 156. What do you mean net? That is if we pay statutory deductions and third-party deductions. So what's supposed to go to remain is 156. What's supposed to remain? Yes, that's what's supposed to now go to the staff as their net salary. So Yeah. gross is 272, net Yes. is 156. That's it. And then what we normally get per month from the government capitation is 63.3 million. Komiti mar od bura koro dwaro mondo tim nonro matut ne aguche mag omenda mag tat somo ni masani ochopo kama ok nyal resi. The committee directs for forensic audit and auditor 3 months. Mudho koro kwako chenro manyime mag mbalariany ni kako ibiro riti milome mar migawo mar somo e kuma mbalariany no koro chomo. Simpros Okinda, Ramogi TV. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi osingo neno ni